ya mafuriko. Kaunti ma Nyamira nyoriwore kod piny ngima ohingo odiochieng mar kute mag ayaki ka Nyamira en achiel kuom counties mani kod kwan ji matin modak gi kute mag ayaki. Kalure kod jatend migawo mar weche thieth e kaunti no Bernard Maina, landruok kute manyien mag ayaki odok piny kawuok e atamalo 3.7 nyaka 3.5. Maina wacho ni dok piny landruok kute mag ayaki kod atamalo 19 okel kod nywako jodak mag kaunti no ekedo kod landruok kute mag ayaki kuom bago chenro mag tero oganda e tuo no. But in 2022, we had 317, which was a drop by 19%. Concerning the new deaths, we had 219 in the year 2021, but in 2022, we had 174. Leo hii haswa ni kuelimisha wananchi kwamba wao wawe mstari wa mbele katika kupigana na janga la ukimwi. The theme is